Okinyi ma jaber ma Nyasach polo ochako timonwa ng'wono nyadichiel e tich abich makende ma kawuono e gweth mar okinyi ma Nyasach polo neno ni long'o mondo ochiwnwa kuom ng'wononi. Akawo thuoloni mondo arwaki ahinya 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 e chokruok mar jomaler ma Nyasachwa no otimo honde momiyowa kuom ng'wonone. Erokamano ahinya janeno kendo jawinjo kuom kawo thuoloni mondo wabed kanyakla e chokruok mar gweth mar okinyi masani e studio malong'o ahinya mar Lolwe TV. Nyasaye kuom ng'wonone notiyo kod owadwa Sam Okello mondo wanwang' thuolo mar yalo Yesu Ratego Osana ne piny ngima. Amor ahinya kachung' e nyimi kendo nyadichiel mondo wachak wabedi kanyakla ka wawinjo weche malong'o makelo ngima ne oganda Nyasaye madwaro. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod jaduong' moro ni John Wiso Ore ma Jakochia Kamenya. Nyasaye mwayalo wachne ni nonena gi kuma bor, nomako bade thurwa kanyo kendo nosiemona weche moko malong'o e ndalo mane piny osejwang'a ka piny ojwada ka piny oweya, to Nyasaye ne ok oweya. Mano emomiyo ayalo Yesu kawuono nikech ng'wono kod kech kod hera maduong' motimonwa mana kuom herone. Omiyo in bende arwaki e chokruogni. Kawuono abiro mondo wawinjre kodi e weche moko. To kapok wawinjore, to agombo ni mondo ang'ad rieko moro matin. Nyasaye manyalo gik moko duto okelonwa weche mabeyo mondiki e kitabu. Samoro inyalo gombo mondo inwang' weche moko mabecho ahinya mondiki e kitabu manyalo duogo chunyi kata ka chunyi ool kendo dwa a. Iwinjo? Adwa ni mondo anyisi kata ang'adni rieko ni ringane matek ichopi e sime ma mari kanyo kae to ichom kamoro mondik ni messages. Kichopo kanyo tinyalo ndiko weche ariyo, ndik kata gi dholuo ni muma kata Bible gi dho kisungu. Kindiko muma kata Bible gi dho Kisungu. Tiore namba mar abiriyo achiel ochiko ariyo nono. Ibiro yudo weche moko malong'o kendo Nyasaye biro duogo chunyi kokalo kuom andika mibiro yudo kanyo mamiyo chunyi duogo kata wach moro matek mosemako dhogi. Timie mano kaw ma siling adek kende mondo iyie ae yaye Nyasachwa to kare long'o manade. Omiyowa thuolo mondo wasom kitabu kata manie sime. Nyasaye ber. Wabiro oroni weche mabecho mabiro duogo chunyi. Mana kaka asewacho, an jayalo Bernard Otieno ma wuod Wiso ma Jakochia. Nyasaye nowara kendo sani aseyie ni Nyasaye no kare pod ngima, pod otimo, pod ogwedho, pod oting'o malo. Omiya thuolo mondo achak achung' e nyim piny ngima kayalo wach maberni. Adwa ni mondo ago erokamano ne jomoko matin mosechung' koda e wachni nyaka nachaki ma ika mar abich kayalo e studio. Akwayo ni kiyie kata thuolo tin machal nade to mondo ago erokamano family mara jaoda Mary Atieno kod nyithindwa mosechung' motegno e wach mar injili ni. Nyasaye mondo ogwedhgi, alamonegi pile. Adwa ni mondo ago erokamano nowadwa manyo neno teko mang'ongo mar Nyasaye kendo pile nyaka nyocha nene urom koda wasebedo ka wawuoyo kendo walamoro Nyasaye chunye mor kod injili ahinya. David Okelo ma a Kisumo kamoro ni Car Wash. Nyasaye mondo ogwedhe ahinya. Wan kod jakom Joseph Onyango ma wuod Kochia, adwa nagone erokamano kuom chung' gi injili. Wan kod wuoda maluor ahinya e injili, Dan Owade ma asemi Kobudho Beach kanyo. Dan Owade, Nyasaye mondo ogwedhi gi jaodi kod nyathini. Erokamano owadwa Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya ka in Dandora. Bende nyamera maluoro kendo nyara mageno ahinya Vivian Ojiayo kani Port Victoria en bende Nyasaye mondo omak bade. Adwa ni mondo ago erokamano ne mama Eunice Matunga ka en Sori Center Kadongo Gabondo Ramba. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Nyathina maluoro kendo mahero Mok Riek Lilian en bende adwaro ni mondo agone erokamano kendo alamo Nyasaye kuom chung' gi injili nyadi mang'eny kendo pile ka pile aneno gik madongo motimo nikech injili. Wiya ok nyal wil kod osiepna maluoro kendo mahero kod chunya jaduong' Michael Otieno Masiaga gi familia mare ka entiere hema OVC Dandora kanyo. Alamo ne pile kuom gik madongo, kuom gik malich maneno kotimo nikech somo mar nyithindo. Nyasaye mondo oting'e malo kendo ng'adne rieko e weche duto te. Adwa ni mondo ago erokamano ne in bende mikawo thuoloni makende mondo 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 ine injili kendo iwinj injili kendo irwak Irwak injili kendo imak injili mondo injili otini. Okinyi ma sani ok en gima yot sa 12 sani mondo ichungi ine TV kiwinjo godo wach Nyasaye. To kitimo kamano, adwaro agoni erokamano mang'eny. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti, Nyasaye mondo oting'i malo, Nyasaye mondo otimni honni madongo kod ranyisi. Nikech wachne ondiko ni osiro kod honni, osiro kod ranyisi. Wach miwayalo sani ni ok nodhi nono e ngimani. In mikawo thuoloni mondo iwinj wach makelo ngimani. Nolokre malbed gweth e dalani kendo e odi e gimoro amora mitimo kendo e ngimani nyaka ne nyithindi te. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Agombo kendo adwaro ne wach mineno wayalo ni en wach mitimruok ne nono. Timre ane nono mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye. Osana jaler mochweyo polo kod piny. Nyasaye manyalo duto kuom duto. Erokamano jachwech. Erokamano jahera ma marwa. Erokamano Nyasach polo. Erokamano Nyasaye matimo duto. E okinyi ma jaber mimiyowa kuom ng'wono, wabiro e nyimi mondo waudh nyingino, wating' kendo walandi kuom gik madongo misetimo. Nyasaye ber manade! Be nitiere gimoro e pinyni ma dwapimi godo Nyasaye? Be nitiere gimoro e kor polo ma dwapimi godo Jehova? In ema ichung' e wi loyo, idak e kor yamo. Hosana idak e kerubi. Nyasach polo idakie boche mag polo. Itimo gik madongo yaye Nyasaye. Ineno nyithindi man kod thagruok. Imako thagruok kod lweti kendo igolo oko miriemb yaye Nyasaye. Nyithindi dong' thuolo nikech loch nie lweti. Gik misetimo dongo. Osana erokamano kuom segwedho. Erokamano kuom setimo. Erokamano kuom separo jogi man kod chandruoge. Mano emomiyo kawuono Nyasaye ikelo wach machielo mondo wabi godo e nyim nyithindi. Mondo ipuonjri kodwa kuom weche moko maduogo chuny. Bed kod mama nigi jaduong'ni wach manade mokale sani. Obed wach matek ma jasigu kae lake ni ok nyalre. Osana yie mondo nyalre sani kigonyo tonde motwe motegno. Mach Nyasach polo kod piny, kethe teko duto mag mudho, tikel ber mosiko ma nyaka chieng'. Alami kawuono kayie ni nyaka wachak wuoyo kodi kinde machon. Osana pok ikuodo wiwa. Pile ikeloga ber tikelo loch to waneno bade nikech gik mitimo long'o kendo miyo chunywa duogo. We chuny duogo kelo jadichiel gokinyi masani. Par mama ni kod jaduong'ni ka giwuok gokinyi sani ibeje ka kor kamoro amora ma gidhi menye. Ma tuo moro monindo piny e kitanda mar midekre gole oko kanyo ya Nyasaye. Miye gik ma onge mondo obedie. Nyingi onwang' loch e wi gik moko duto te. Mago mwapenjo itimnwa kowinjore kodwa. Nyaka ma ok wapenjo Nyasaye, ka mago owinjore kodwa, mednwa kuom ng'wono. Ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Akwayo kama intie ni in bende Nyasaye mwaluongo nyinge lamo obed jaka kori iya malo kama igoyo chongi piny mondo iwach ni amen mondo Nyasaye oting'i malo kendo Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Luka 22 matindo 52 53. Ndiko lero kama: Bang' mano, Yesu nowacho ni jodolo madongo gi jotend jorit hekalu kod jodongo mane obiro mondo omake niya, Ere gimomiyo ubirona gi ligengini kod arunge mana ka gima an jamecho? Pile ne an kodu e hekalu to ne ok umaka, to koro ma e sa maru ka teko mar mudho tiyo. Adwa somo kamachielo me bathe kanyo, Luka nogo 23 matindo 20 wacho niya, Pilato ne dwaro gonyo Yesu, omiyo nochako wuoyo gi ji kendo. To ne gikok niya, Gure e musalaba! Gure e musalaba! Eka nochako penjogi mar adek niya, To ere gima rach mosetimo? Ok anwang'o ketho kuome mowinjore gi tho. Omiyo abiro chwade to aweye odhi. To ne gisiko gikok matek moloyo ni mondo ogur Yesu e musalaba nyaka kokogi nomiyo Pilato oyie ng'ado bura kaka gidwaro. Ne ogonyo jal mane gikwayo, mane oyudo twe nikech koko kendo nikech nek. Yesu to noketo e lwetgi mondo gitimne kaka gidwaro. Nyathi Nyasaye, mwanwang'o thuolo e okinyi ma jaber mondo wapuonjre kodi kuom weche moko. Adwaro ni mondo awuo kuom wach moro miluongo ni nengo ma Yesu ochulo. Wach mineno wawuoye ni ok obiro abira, kendo warruok mineno wayalo ni bende ok osiek asieka. Nitiere kama owuokie, nitiere jal mokele, kendo ok okele kane en wach mayot, bende ne ok okele ka ji nyiero kod mor. Nokele ka piny lich, kendo nokele ka piny otimo rondo. Nokele ka piny otimo ng'weng'o, kendo polo nobedo janeno ni sama ikelo warruogno, piny kod polo nokuyo kendo weche ne tek, ne onge mor mane ji nitiere godo. Nyaka chieng' marieny nodagi ni sama ikelo warruok to weche moko nitiere ma ok meny, inyalo ket wechego eke mudho. Nikech ang'o? Warruogno ne ok oyude e yo malong'o, e yo maler, e yo mayot, e yo mapek. Noyude ka piny pek, noyude ka piny tek, noyude ka remo chwer, noyude ka gik moko minyalo nyierie onge, noyude ka pi wang' mol, noyude ka runge oting', noyude ka gik madongo maricho miluongo ni silaha okel. Mano omiyo kama somo, jal miluongo ni Luka wuoyo kawacho niya, nobedo janeno chieng' moro ka askeche mag jo-Yahudi madongo omanore kod gi lweny. Ne gimonjo Yesu gi jopuonjrene kalamo e puodho moro. Joote mane en godo, moro kuomgi noparo ni lweny inyalo kedi kod ligangla. Noparo lwenyno inyalo kedi kod silaha. Nowuodho pala kendo nowuodho silaha mane en go mong'ado godo it jal moro. Yesu ma jaber nomulo it ng'atno mochako chango gi e sano. Yesu chomo jogo tir, openjogi niya, to uneno nade? Ang'o momiyo ubirona sani kuting'o arunge, uting'o bete, uting'o ligangla, uting'o gik maricho te, ka gima umanyo janek kata umanyo jamecho? Ang'o motimore? Pile yande an kodu ei hekalu kapuonjo wach Nyasaye, to ne ok umaka. To kawuono ang'o momiyo ubirona kuchal kod ma? Umanyo jamecho ma en ng'a? Yesu konegi ni an, to ka udwara to ma e an. Ne ok oringo, ne ok owacho niya, yaye wachni tek machalo nade. Nochung' e nyim oganda kowacho niya, ma e an, an ema aseyalo, ma e an masekelo warruok, ma e an masekelo chang, ma e an maseduoko geno, ma e an manyobedo janeno ka Nyasaye golo e polo mondo akel warruok ne piny. Ka udwara to makauru mondo utera. Sama nokonegi wechego, chunygi nodoko moluor. Kata kamano, chik mar ndalono nodhirogi mondo gimak Yesu nogo. Ne gimake ka Judas otelonegi modhi onyodhe. Nopenje niya, iwinjo indhogo wuod dhano mana gi nyoth kende? Ne ok odewo kech nosechule gimoro. Kawuono kama piny ogikie ni jothurwa, aseneno ka asoya timo gik mok beyo, asoya timo gik maricho, takelo Yesu makelo warruok nyaka ne jogo ma chunygi osemoko, ma chunygi osea, moseparo kama gigikieno, gigik kama ok nyalre, kama gigikie okutano, tawar kawogi kanyo. Nokedo lweny, nochulo nengoni e musalaba, nochulo nengoni ka remo chwer, nochulo nengoni ka pi wang'e mol, nochulo nengoni kokadhe achaya, nochulo nengoni kichwade kod boka, nochulo nengoni kichwoye kod tonge, nochulo nengoni kiseye king'udho kuome olaw, nochulo nengoni ka piny lich, ka piny tek, gige polo te nobedo joneno. Piny okuyo, polo bende okuyo, piny otimo rondo, ikelo warruok maka Jehova ma wayalo kawuono. Kama intie, akelo Yesu jaber, jal manyalo mako weche mochung'ie nyimi, manyalo tamore ni kik inwang' wach mar warruok makelo ngima, makelo gweth, makelo chang ne ng'at madwaro. Kawuono gokinyi apako nying Yesu ratego. Kawuono gokinyi adwa ni mondo awachni wach mineno wayalo gi chunywa te ni ok en wach mayot. Ne ok obiro nikech mor, ne ok obiro ka piny mor, nobiro ka piny omoko. Onge ng'at mane nyalo or mondo obi okel wach mwayalo sani, mak mana ai wuoyi achiel ma wuod Nyasaye miluongo ni Yesu. Hosana ratego, aluonge ni simba maka Yuda. En ema ne polo ogole, en En ema nobiro mondo ochul nengo. Kata ikwalo, nochul nengoni. Kata ichodo, nochul nengoni. Kata in kod dhier, nochul nengoni. Kata itimo richo mar hango wach ne ji, nosechul nengoni. Aye mago, bi mondo wabed kor Yesu koni kuma nitiere ber mar geno mar dhi e dala mosiko ma nyaka chieng'. Iwinjo mama na? Wach matek mikadheno onge yadhe. Wach matek momonjino onge yo malong'o mitimego. Onge gweth mibiro yude. Tawachoni niya, kata otek, kata omaki, kata isetemo motamore, nengo nitie mane Yesu ochulo kod rembe e musalaba. Owacho ni otieko duto. Marino ema notieko chandruogno, ema notieko. Ne ok en wach mayot. Mano emomiyo somo 23 matindo 20 mawacho niya, Pilato ne dwaro gonyo Yesu, omiyo nochako wuoyo gi ji kendo. To ne gikok niya, Gure e musalaba, gure e musalaba. Eka nochako penjogi mar adek niya, To ere gima rach mosetimo? Ok anwang'o ketho kuome mowinjore gi tho, omiyo abiro chwade to aweye mondo odhiyo. To ne gikok Ne gisiko gi koko matek moloyo ni mondo ogur Yesu e musalaba. Nyaka kokogi nomiyo Pilato yie ng'ado bura kaka gidwaro. Ne ogonyo jal mane gikwayo, mane oyudo otwe nikech koko kendo nikech nek. Yesu to noketo e lwetgi mondo gitimne kaka gidwaro. Winji, jal mokelo warruogni, Yesu mwayalo wachni sani ni, Osana mochung'nwa e lweny kendo ochung'nwa e kedo. Yesu chunye long'o, chunye ber. Noonge ketho kata achiel. Jodongo madongo mane otere, dhogi nomoko ka nyaka Pilato kwer ni jal mokelo e nyima ni, atemo nonogo, atemo ng'iyogo, onge makosa mayudo kuome kata achiel. Ang'o momiyo udwaro ni mondo okete e tho kendo ogure musalaba? Wa higa ka higa wan kod timwa moro mar gonyo achiel kuom jal manyo ni kod ketho. Adwa ni mondo agony jalni. Ne gimedo kok ka giwacho, gure agura, gure musalaba, gure agura, gure musalaba. Parie niya, gur mar Yesu gi bura mong'adneno omiyo janek gi jaketho gi jakoko ogony sano e jela, to Yesu marembe onge mibadhi, onge ketho, onge richo, tiketo e bau kendo iguro. Oganda obiro ne koting'o musmende madongo ma inja auchiel, moko biro ne koting'o nyundo madongo, moko ni kod tonde, moko ni kod orwakore ka gin jolweny madongo, gin gi seleni madongo. Giwacho niya, an ema abiro gure mapiyo kendo ok obi tony kuom omusmal mabiro kete e tiende. Wachno ne tek, osimbo mar kudho osidhi e wiye, mon kalo twenyo umgi. Moro wacho yando okonyo jomoko koyalonegi, kogwedhogi, kotimonegi gik madongo, kochangogi, moko nogolo e jela. Kawuono en bedo resore ane mondo ores jomoko mogur gi godogo. Ai, mano seyo machalo nade mitimo ne jawar. Yesu oling'. Yesu wacho ni kata giseya, kata ging'udho mana kuom olawo, kata gineno ni ok anyal, to gima nokela nyaka tieki, nyaka chul nengo. Abiro chulo nengo. Iwinjo mamana? Onge nengo machielo ma pod odong' midwaro. Nengo mar dalani makethore, Yesu ema nochulo. Nengo mar odi mineno koko ng'enyie no, Yesu ema nochulo. Iwinjo? Nengo mar ndoani ma yukni kidwa gore piny no, Yesu ema nochulo. Iwinjo? Nengo mar tuo mar ndulme ma nyathi gore godo piny e dhorangau pile ka pile molaka mobetie, owacho karamo nengo no Yesu Kristo emochule bau, onge ng'ama chielo. Isethagori, isethagori kimanyo tich kuondegi te to tich ok inyal yudo. Iwinjo nengo mar mifwadhi mar kuong' mag anyuola ajuoga ok ochulo, Yesu emochulo. Kawuono awacho ni karamo chutho e nying Yesu ratego osana manyalo duto. Awacho karamo ni duto nyalore nikech nengo, nikech nengo, nikech nengo. Osana emochule bau. Onge ng'ama chielo. Pilato timo neno ni jalno atemo nono, jalno atemo ng'iyo, bura natemo yalo, ok ayudo makosa kata achiel kuome. Jalni long'o, onego weye. Owuoyo nade? Ok onego niwinji. Kata mana Herode bende noseyale kocha monwang'o noonge ketho, ochako dwokonwa godo koni. Kawuono adwa ni mondo agonye, to nyaka an gi in mane waritu wasike richo wagoyo koko wacho niya, gure e musalaba, gure e musalaba, negi anega, owinjore kod tho. Pilato penjo nyadidek, to tim ang'o? Jalni otim ang'o momiyo igure? Otim ang'o momiyo inege? Otim ang'o momiyo ichwade? Otim ang'o momiyo ing'udho kuome olaw? Otim ang'o momiyo iseye kama? Otim ang'o momiyo okadho chandruok? To onge dwoko moyudo. Koko ema nitie, gure e musalaba. Yesu yie, oting'o musalaba, oting'o chandruokni, oting'o tuoche, oting'o kansa, oting'o kimi, oting'o wich bar, oting'o malaria, oting'o COVID-19, odhi godo e bau, owacho niya, muriemo mar denda chango jogi, achaya makale reso jogi, wichkuot makale gwedho jogi, tho matho e musalaba ting'o jogi malo kendo miyogi ngima. Kawuono e okinyi ma jaber, osana nogo, owinjo dendo, owinjo pako. Mama na kama intie, dabed in ma ithuolo mar agoye chonga piny tanyiso ruoth niya, kare ni chulo nengona, aparo natimo gigi gi tekona wuon, aparo ni mwandu ma an go nayudo gi riekona, kara yudo mana nikech nengo manye chule bau. Osana ma ithuolo jaduong' minyalo wache niya, nyaparo ni jawuota mosomo matiyo Nairobi emomiyo gik malong'o ayudo, kare nengona Yesu ema nochulo. Iwinjo nyathi wadwa, iwinjo nyaro nyamera, ma e thuolo ma Yesu omiyowa de wawache kendo wawegi niya, awuoro ng'wono ma Yesu timona kochulo nengona e bau, da pi wang'a ochwer ka pi wang'a chwer ma dhi kala kala e kinde nogo chonga dopudhi e lowo kanyo kakono Yesu ni Yesu ng'wonona kare an jaricho adiera awinjora kod tho to ni tho nikech an awinjora kod chwat nochwadi nikech an awinjora kod seyo noseyi nikech an awinjora kod goch to nogoyi makara. Osana kar erokamano kuom chung'na e nengo ni ichulo nengo kod remo maonge ketho. Mamana kama intie aywagi pi wang'a chwer aneno chunyi lit ka gik ma jachien okete ji timo kawuono. Mindiringi ai kuro, mindiringi ai kuro, mindiringi ai kuro. Onge kar tony, kar tony en ka Yesu. Onge kar tony, kar tony en ka Yesu. Onge kama ber ma wanyalo dhiye ma wayudie ber mak mana ka Yesu kende. Apako nying Yesu. Osara norawe dalawa ka piny tek, norawe dalawa ka nyalo tama, norawe dalawa ka piny odianga, norawe dalawa ka piny oweya, anyuola noringa, nadong' ka ok anyal. Ne giwacho weche maricho kuoma, kata kamano Yesu jaber. Osana nomanya, Osana wacho niya, iwinjo wuoda, kata piny oringi, ok anaringi kendo, kata piny oseweyi, ato ok naweyi. Kawuono atimo neno mar loch maka Jehova kuom ng'wono gi kech kod hera motimona kawuono. Awinji, awinji Yesu jaber. Osana roho mari wuoyo, owuoyo nade gokinyi? Iwacho niya, nengo mane ichulona kar oromo chutho, nengo mane ichulona kar oromo chutho. Iwinjo wadwa, ai litna, owadwa litna, mamana litna, litna ka jasigu nyachung' e nyimwa kosungo weche moko morem kowacho ni ok wanyal. We mondo awachni kawuono, Osana ema nyalo, onge ng'ato machielo manyalo nyalo, kata osewuore, kata osekethore, kata ji paro ni ok nyalre. E nying Yesu, kawuono biro nyalore ni ng'ato moro bolore mowacho niya, an bende itimona. Jal moro moyie ni mondo otimne, Osana biro timo. Mama moro moyie ni mondo otimne, Osana biro timo. Jaduong' moro moyie ni mondo ogwedhi, Nyasaye biro gwedho. Mama moro mowacho niya, an bende itimona, Osana biro timoni sani. Onge gima tame timo. Akelo Yesu nogo. Ogandago notimone marach. Nowuotho kod teko maduong' kochomo karanga wich e Golgotha. Jogo make, keto musmal, jal moro gi nyundo goye lwete, remo kirore. Jal machielo ni kod tol, tweyo lwetene. Jal machielo nigi nyundo machielo, tiendene piny, igoye musmal, ging'awe malo, ginyiero, gipogo lepe, giwacho niya, kawuono wanyale. Askeche ochung', dhano obedo, rito liel. Yesu wacho, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Nyasacha, Nyasacha, iweya nang'o? Giwacho niya, wabiro ng'iyo wanane ka Elija moluongono biro biro. Iwinjo, dhano nyalo wuoyo, Hosana to kowuoyo, gik madongo timore. Anyuola nyalo wuoyo, Hosana to kowacho, gik malong'o timore. Osiepe nyalo ringo, Hosana to koduogo, en osiep maber. Chier nyalo wuoyo, Hosana kobiro, nyalo nwang'o chiemo. Duk nyalo wuoyo, Hosana kowacho, inyalo nwang'o law, inyalo bet maonge ot. Hosana kowacho, iyudo sano. Kawuono ka wan ka, akelo Yesu e kinde matungni ma piny owuok oko ka dwaro mare. Piny ok dwar mar polo, piny dwaro mar pinyni, to wan mag polo wadwaro mag polo. Mano emomiyo akelo wach makelo ngima ne ng'ato moro madwaro. Kawuono gokinyi awuoyo kodi mama na in in mineno in ema wuoyo kodi. Kaw Yesu ma wayaloni kendo iwach gi chunyi ni Yesu, an bende war chunya, an jaricho kendo wena richona, iluok te kod remo mari ma nyochwer e musalaba, chul nengona te mondo adong' ka paki nikech iromo. Hosana moromo, onge jal machielo moromo. Yesu emoromo, en ochung' kodi e kedo, en oloni wasigu. Wasigu biro dok ka wigi okuot, ka koro ok ginyal, ka nyalo tamogi. In ichung' e lela kisingo niya, Yesu ratego osekedo na lweny, sana nokedni, onge gowi ma in idong'go nikech Hosana osechulo duto nengo mar tuoche te, Hosana osechulo nengo mapekgo te, Hosana osechulo, onge gima tame timo. Ang'o momiyo awuoyo kamano? Nikech ajaneno kuom wachni. Aneno in bende Hosana ochung'ni e bura, obiro chulo gowi, fain ma jasigu ogoyogo te, Hosana biro chulo. Iwinjo weche marichogo te, Hosana biro chulo. Gima tame onge. Mili kaw thuoloni sani, iwache ni iromo kod wach mochulo gimoro amora, iromo kod injili moketi thuolo mondo iyud gik mabecho e nying Yesu ratego. Kaw mari nikech Yesu ni kod dwoko. Kaw mari jaduong', kaw dalani mosekethore, choki agogi mondo idhigo nikech Yesu emosechulo. Winji mamana, tuo momako no momako ndingi nyaka piny iyi, gol oko. Yesu osechulo te. Kaw ngima mondo idhigo. Nyako, siringo ka kod kacha, yud jal minyalo dago kod kwe nikech Yesu emokelo jalno kochulo nengogo duto te. Apako nying Yesu sana matimo gik madongo mino timni sani in bende. Nying Yesu no ni kod teko, nying Yesu ni kod nyalo. Kik ipar ni wachno ne en wach mayot, ne en wach matek, ne ok oyot kata matin, ne en wach ma ok yot. Joma no oyudo wach mwayaloni noyudo geno malach. Ibe in achiel kuom jogo ma Jehova luongo e budho kendo e nyasi mar jok molocho. Ok inidong' kata gie tichulo nengo matek. Osana osechulo. Kata bed ni kama idonjeno olose gi dhahabu, olose kod jaspa gi kite ma nengogi tek kanyo, nikech osechulni nengo, in gi ratiro mar donjo e dho rangeye mag dala. Jochiende maricho manyo chung'i e nyimwa. Ai Hosana osewito kucho, Hosana osebiro kocha, wadong' ka wan thuolo. Yesu osechulonwa. Ai Yesu osechulonwa. Mano mor manade ma wan go. Hosana osechulonwa. Mano mor manade ma wan go. Hosana osechulo. Mano emomiyo awacho ni niya, kama intiere no, kigombo ni kendo idwaro ni mondo iyudi nengo mosechul kendo iromie, go chongi piny mondo walam Nyasaye mondo ikaw gik mochulgo te mondo imaki lweti kama, kik ichak iwe nikech Hosana pod nitie, pod ongima, pod otimo. Go chongi walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, erokamano kuom chulonwa, erokamano kuom chulo nengo weche te maricho ma jasigu yando omakowago. Osana isetimonwa. Chunya mor manade. Erokamano wawuok ka sani ka wan kod geno malach ni isetimo. Tim gik ma onge mondo obedie. Mi wane tekoni maduong' kod loch kod ng'wono kod kech kod ber miwuothogo. Rawi e ngimawa gi weche matek. Chul duto kuom duto. Chul te. Osana wakawo gik misechulo te mondo wawuoth kodi. Nyingi opake nikech in emiloyo. E nying Yesu Kristo ma Jawar. Amin. Kama intiere wachna amin. Awuoyo kodi kachako. Akoni nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso tajako chia ma Kamenya. Nyasaye omiya thuolo mondo anyal wacho ni e bomani mar Nairobi. Ayalo e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church antie Dandora. Aketo nambana kanyo mondo igo mondo wawuo kuom weche moko. Abiro ng'ado ni rieko, wabiro ng'adore rieko, wabiro wuoyo, wabiro lamo Nyasaye. Amor kod ji duto te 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 magoyo sime kapako gik madongo mag giseneno nikech Injili. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya in bende, Nyasaye mondo umi ahinya. Arwaki gi chunya duto e kanisawa man Dandora Phase 5. Akwayo kiyudo thuolo gochi mondo anyisi kama kanisa nitie. Be namba na aketo kanyo. Oganda mathoth yuko bang' injili ni kod chiwo matin ma gintiere go. Akwayo ni kiyie in ibed ibed achiel kuom oganda ma Nyasaye gwedho kotiyo ne Nyasaye. Yie mondo nambano iorye gima dwaro Nyasaye omiyi mondo ine gweth malich ahinya ka Nyasaye timoni. Akwayi kuom ng'wono, nengo duto te, nengo duto te, nengo duto te, gowi duto te ma yande wan godo, Hosana osechulonwa, wadong' thuolo, dong' thuolo kawuono mondo irom kod gik mabecho. Kaw gik moko te mosana osechuloni mondo idong' ka in thuolo, wadonj e dhorangeye mag dala. Nyasaye mondo ogwedhi kioro gimoro, Nyasaye mondo ogwedhi kigoyo sime mondo wawinjre weche moko. Hosana mondo obed kodi gokinyi kendo ogwedhi e yore duto te mago mok wapenje, ochak omedni kuom yie nikech walamo ka wayie nosana pod ngima pod timo. Erokamano, erokamano nyamera, erokamano babana. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.